malich kendo lich maratari. Odos Jasuba umoke tarik 14 dwe mar ang'wen 2022. Odos Jasuba umoke tarik 14 dwe mar ang'wen 2022. Tsunami ges Lwanda Konyango. Omera kodi ni tsunami ges chieng' no to en mach kendo mach maratari. Omera warwa kwendwa duto te wan okwange kumiae kodi ya nyora kodi ya tulu kati ya neko kati ya thimli kati ya ndiwa warwa ki chieng' no. Omera warwa ki tsunami ges Lwanda Konyango kendo kodi ni get chieng' no donjo to en siling 200 to 200 ni no inyalo neno Odos Jasuba live inyalo mako kode picha inyalo mako kode video matin kita kodi warwa kwendwa duto te chieng' no. Omera kwayiero kumiae achoma nitiere kanyo machalo lo chieng' no mera ne amuna te malich kendo lich maratari brand ni mora para mimadho mera wan wakia brand mimadho chieng' no ni kanyo machalo ibedi jana polio jamisinga ja chrome dudu te nitiere kanyo achoma to kata wuoyi nikech achoma to sani kelo nigi dis machala jwacha omera dis makakuon kao churi kanyanya ka omera ne math nitiere kanyo machalo warwako ji duto te welcome all Tsunami ges Lwanda Konyango Odos Jasuba live Kiboga jausiri wuduga jimba ukaka wudu shiri Onyango tebe wudukiwa wudugi anji jarabu